interest dire kanyo kendo kama entiere kar kaen gimoro ma jopiny dhi yudo ber moro kawuok ire nyaka sani wacho un mano chako broad base ne county ma Nairobi kapok obiro malo ku nyaka sani ang'o miyo ok ochopi to un gi favor mano mar bedo kod jood bura mathoth manyalo kalo gik makonyo jopiny kosirito koro wacho ni higa achiel kodong' to ji dhi e yiero gino bed ni tiyo ok dhi nene ka gima en siasa kata manyo ombulu kalure kod dogruok monego chopre japiny. Ing'eni kata bed ni untiere gi majority in the assembly to kata un gi goodwill to chik nigi sani monego bed nokawo to chik ma Kenya ka bi ng'eyo ni nyaka bed subjected to what is called public participation. Ok inya wuok awuoka ni un gi public ni un gi goodwill to kendo untie gi the majority then udhi to kadho chike ka jopiny ok owuoye. Ting'eni en chik ma be nyaka non nikech en chik midwaro ni mondo otine Nairobi ok towards the election. En Nairobi sani kipango mane gima watime county Nairobi ka ma Nairobi kaini. Nairobi kwa pango wachne kwa ng'iyo weche mek chike, kwa ng'iyo frameworks to gi regulations manyalo ran Nairobi. Wang'iyo Nairobi beyond 2036 kadhi mbele kuchochonde. Ok wadwa plan for Nairobi for tomorrow. Igni adek mokalo ok en samoro mar kalo chik abila mewacho ne sani koso higa achiel gi dweche 4 misebede apis koro penja kanisa moro giting msalaba mar ng'ama chielo man nitiere mbele ni e migawo machalo kamano higa achiel gi dweche 4 mano losi higa mar 2023 kidonje apisi nyaka sani pok oromo mar chwalo chike ma kama ikoso kwamo kumoro. Ing'eni chike samitero gi assembly nyaka gimbe gi wuoye nyaka giduog ni tim amendments gi nyaka iduoke ne jopiny be nyaka gole pachgi ni gini wadwa ni mondo timnwa kama indi nyaka iduog kendo en back and forth mondo mi make sure ni yudo chik maber manyalo tiyo ne jopiny kaka koro sector wa mar mobility ni endi adwa koni ni kuom iga miwinja koni ni endi waseloso regulations madhi 17 mabiro konyo strengthening development ma wakelo ne jopiny to make them sustainable.